Cleophas, mich michiwo ndalo Christmas ok rach. Kendo kigo bajedi mitimo plan mari, to onego bed ni iketo mano as part of planning mari. Because ibiro yudo ni mich ma seche moko iting'o mitero ne jomoko dala. Nitiere jomoko ma, and remember, especially dala kaluo, nitie jomoko ma seche moko ineno the craze ma ji nigo mar Christmas no, gin they don't even have anything to eat. Koro seche moko kiting'o sukachi moro, iting'o mok ngano moro, iting'o mafuta moro, itero ne families ma seche moko onge gi gimo ginyalo chamo, I think it's something ma ber kendo it should be encouraged. But gima ok anyal dwaro timo en ni idhi out of your way mondo mi itim gigi kata itimo to impress. Ineno, onego itim atima ni, and just like you had said ni ise budget kama ibede iwacho ni, ah, ma sukari ni an adhi tero ne minwa ma kama, adhi tero ne, adhi miyo waya gini ni, mok ngano ni, adhi timo kama kama. Aparo ni ok en gima rach nikech Christmas generally en season ma ji more, I mean, families, there's that get together mag families, and therefore kiting'o mich moro midhigo kamoro, it is not bad. Another thing ma adwa wacho kendo kata nama kuom vijende matindo, sherehe gi, aparo ni onego wakete as a culture. Sani iwacho ni you normalize, eh? I normalize ni kidhi kata kamoro titing'o, imbi ting'o gimoro ka en kaka joma madho nyuka ka, to imbi ting'o mok nyuka moro, imbi ting'o mok Ting'o nyuka moro bel. Kanyo. Iwinjo, ok idhi adhiya, tiende ni imiyo sherehe uno bedo mayot. Therefore mich, especially kinde mag Christmas kama, en gima ber, but kik wa over spend ni nyaka water ne ji mich. Ok en gima ochuno, but ka en e plandi en gima ber nikech nitiere seche moko joma nyalo konyo ma ne onge gi gimoro ma gidhi nyalo chamo. It means ni Christmas en season mar sharing, and then we must share with others. Kik wa focus mana e sherehe mana marwa kende, but wang'i joma our neighbors kata our surrounding mondo mi wabed kwanyalo konyogi kamano. Erokamano ahinya. Eve, e wach mar chiwo mich e kindeni, ka en achiel kuom budget monego bed ni oganda bende rango, to nang'o en moro manya bedo optional koso chuno? An anyalo wacho ni mich ok ochuno ni nyaka imi ng'ato, lakini onego wuog